Kwith mar Operation Linda Ugatuzi koro bogo dhi e doho mar kwedo dwaro mar piny owacho mar chako chenro machielo mar ndiko oganda Jokenya kokalo e lony mar mbui manyasani ma ne otimi kinde mokalo. Riwruogno lero ni okang'no onge kod pogruok kod mane ochak machielo gi piny owacho mar Jubilee mar huduma namba ma bende ne omuonyo omenda modhuro mag jopiny. Kokalo kuom jatend kwethno Ngire Fredo Gola ne gisayo piny owacho mar Kenya Kwanza ma otele gi jatend piny William Ruto ma giwacho ni geto tiyo marach gomenda e seche ma uchumi mar Kenya to medo mana bedo marach. Wi mano bende koni piny owacho mondo mi othegre gi okang' ma kamano ma bende gibuogo mar bago ng'anyo mar tipo e pacho ka. Ang'o momiyo watim kamano? Koro ikwalo wa odiechieng' kalam kwa neno. Jokenya pesi ukwalo sani. Wadhi court tich ariyo mondo wanyis court, high court mondo tam sirikal kik kaw pesu. Mar ariyo watero petition in parliament mondo wanyis bunge no wal mane wayierogi gitamre wach ma kwalo pesu odiechieng' kalamni. If they are going to put away the huduma number thing and come up with the UPI, it means Kenyans will not have just lost 11.2 billion. You add the 11.2 billion to what was used by Uhuru Kenyatta, it comes to around 17 billion shillings. Lakini maneno ya kuintroduce another system that is going to cost taxpayers money, ndio natuletea shida. Jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua